Thuolo machielo kendo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV odiechieng' mar tich ariyo dwe ndalo 14 dwe mar 2 2023 odiechieng' mar johera gi joma oherore. Nyako Ramogi yiena mondo mi arwaki ni machiegni weche manyien mag OIMORE odhiambo ni ka wan gi mathoth ahinya moikoni motenore kod weche mag dhialo nyasi mar Valentines, weche mag alama bende nobagi ka joma noyuoro koni Jehova Nyasaye kabeto parie piny Kenya gi koth mondo gole midhiero mar oro ma osebedo e pacho ka. Magi to kod mamoko nyako Ramogi kaachiel kod chakruok mar chenro mar kedo garife ma pachgi galagala mosebedo kanyayo timbe mar rocho arita kwe nyandwat mar hoho mar okak. Wan gi mathoth bed koda chakruok nyaka giko mokwongo thund weche. Apisa moko adek mag obila otho bang' nyamburko margi nyono miruti ma otegi e bwolo e gwenge ma Kulan e kaunti ma Garissa. Ni vyema taifa letu la Kenya tupate nafasi ya kuomba kwa ajili ya mvua. Jatend Kenya William Ruto ne otelo e lam makende ma obagi Nyayo Stadium mar lamo ne piny Kenya. Ruto koni onge gima biro geng'e tayo piny Kenya. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. Report mogol kod riwruog Twaweza lero ni jonyuol yudo pek mokalo e keto e tim somo mar CBC. Arwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV. Nyalo tudori kodwa nambari 3600 manondama marwa mar ote machuok. Kati nyalo luwo weche gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Bende nyalo luwo gi kokalo e Twitter handle mara wuon @GeorgeBati_. Kata kai follow Facebook page mara ma iluongo ni George Bati Daddy Cool. Dio follow to ibro yudo weche manyien gi kinde ni mag Ramogi TV. Nyako Ramogi jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati machiegni. Obila moko adek marito tong' otho bang' nyamburko mar nyono miruti mane rikotegi gi jonjore bwolo e gwenge mag Dadaab e kaunti ma Garissa. Obila achiel to pod yudo thieth bang' hinyruok e monjno manotimore apaya ma Garissa kadhi Dadaab. Yangore ni obila go ne rikochwalo nyamburkono e gwenge mag Garissa mondo mi ne lose gi makanika. Obila ma ohinyore ne okwongo timne thieth e osiptal ma Garissa County Referral kane pok ochwale gi ndege nyaka Nairobi mondo oyud thieth makende. Obila chich ni monjno manotimore okinyi ma kawuono ne otim kod jonjore mag Al-Shabaab. Kapuro ane mago motende kod weche mag arita kwe ni piny owacho lando ni onge wuotho tieno e gwenge mag jolweny kod obila dhi tayo pedha mar kuo kod jomaundu manyayo kuo mag jamni kendo rocho arita kwe counties moko mayudore nyandwat mar hoho mar okak. Chik mar kumo wuotho gol bang' jatend piny William Ruto nyolando ni jolweny kod obila dhi go tach e gwengego nyaka arita chieng' doge wang'e. Bang' jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne jolweny kod obila mondo rwak lepgi mag lweny kendo gidhi girakre kod arife ma pachgi galagala ma osebedo karocho arita kwe counties mayudore nyandwat mar hoho mar okak. Kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned. Chenro koro sechak keti mar neno ni apedhano otim mondo ne ni orakruok kaka dwarore kod jomaundu ma ichich ni gin jokuo jamni e gwenge makono. Piny owacho kokalo oboke moyiedhi ma ogol kod jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki okumo wuotho seche mag otieno kod chokruoge mag unji e moko kuom gwenge ma yudore e kaunti za auchiel ma arita kwe osebedo ema mbek. Oboke na oyango ni e kaunti ma Turkana wuotho kume sub kaunti ma Turkana South, Turkana East kod Loima. E kaunti ma West Pokot onge japiny mibiro yiene wuotho tieno e sub kaunti ma Pokot North kod Sigor maduto yudore e ngegu mar Gengaora Matakwel. Piny owacho bende okumo wuotho tieno e sub kaunti ma Marakwet East kod Marakwet West duto e kaunti ma Elgeyo Marakwet. E kaunti ma Baringo jodak ma Mukutani, Muchongoi, Bartabwa, Tiati East kod Tiati West ok bi yiene gi wuotho seche mag otieno. Chikno bende idhi tigo jodak ma Olmoran, Ngarua kod Mukogodo e kaunti ma Laikipia. Ka e kaunti ma Samburu jodak ma Loroki bende onyis ni kik chieng' podnegi oko.
Oboke no kata kamano yango ni joma timo tije ma oyiedhi kaka lakteche, apisa mag loch nanga, jokanyo mag kembe mopuodhi ma uso yedhe, jofwambo kod ute fwambo mopuodhi kod kembe mopuodhi ne timo tije moyiedhi kaka mag pi, teko sitima, mag wuodhe ndeke, joked gi mach, joyal buche mag doho mamalo, joma keyo chiemo e kinde mamoko to yienegi dhi nyime gi tich kata mane seche mag otieno mokume wuothe gwenge makono. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale bende kokale oboke moyiedho yango ni jolweny dhi molo e gwengego mar rakore kod jomaundu kiny tich adek tarik 15 mar dwe mar 2. E kinde ma piny owacho keto chenro mar kedo kod rochruok arita kwe gwenge makono, moko kuom jopiny ma Samburu ojiwo apisa mag arita mondo orakre kod arife ma pachgi galagala go e bunge kama giponde, kendo kik gidhi e bombe ka giwacho ni ma nyalo rocho ohala maggi. Na ninaomba tu kwamba hii curfew basi ianze katika ile valley, the valley of death, badala tu ya kuingia kwa mataon na kuumiza ma innocent. Kuna wahalifu ambao wanajulikana pahali wako, kwa sababu sasa wanapokuja town wanakuja kuharibia biashara zao. Inastahili waende huku pahali kuna wale wahalifu, waanze kupambana na wahalifu, wawakamate. Na ningeomba rais ingewezekana wangeweza kuweka hii curfew hata boda, wanajeshi wakaweza kukaa boda kutoka mwanzo mpaka mwanzo, ndio suluhisho iweze kupatikana. Jodak Malaikipia kata kamano wako kang mar tero jolweny gwengego kagikoni mano e yo makende madhi konyo duoko arita kare. Kwa wananchi wetu wa OIMORE na maeneo ya karibu, tunaomba ile masaa tumeambiwa ya curfew tuizingatie kabisa, kwa sababu hatutaki kusikia mmoja wetu amejeruhiwa, ile hali sisi ndio tunapigwa nao majagiri. Hii curfew, na nitazidi kusihi watu wa Githega ward tushirikiane na serikali ili tuwape information ile inafaa, na pia kando na hayo tuweze kutii zile sheria ambazo zinakuja na hii operation, ili tusije tukawa na mtu ambaye amejeruhiwa ama mtu ambaye amepata shida kutokana na hii operation. Jopiny bende koro kwa mondo lurege chik moketi kendo giduoke lwet piny owacho gige lweny magengo ataro mar chik. Wale wananchi, wale majangiri au mtu yeyote ambaye amemiliki bunduki kiharamu aweze kurejesha hiyo bunduki haramu na risasi anazo au zana zote zile za kivita, magwada ya kiaskari, magwada ya kijeshi au magwada yoyote aweze kurejesha kwa serikali. E kinde makoro piny owacho okalake ni nyaka gitiek jomaundu marocho arita. Geno en ni apisa madhi timo apedha mar seko jokuo jamni biro timo tijgi ka gidewo ratiro mag jopiny e gwenge makono. Wadhi nyime nyaka Ramogi koro wadonje weche mag alam kama kaka yor kedo aching kod midhiero mar oro kech kod idho mar ngima manyaka sani okwako pachoka. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne oganda jo Kenya ichwalo ywak margi e nyim Ruoth Jehova Nyasaye alap Manyayo National Stadium. Jatend piny onyiso geno ni piny Kenya dhi goyo okang' mararieya e weche mag dongruok kendo nyiero joma kwedo telo mare. Jafwambo marwa Chris Owino ne oluwo alamno kendo olosona lipodni. E alap Manyayo National Stadium, jodito mag piny owacho mar Kenya Kwanza, jotend kanise mopogore opogore kod jopiny omolo mar pako Ruoth Nyasaye kendo kwayo ng'wono mare. Midhiero mokwako pacho kae kaka oro, kech, idho malo e nengo mar ngima, kanyakla kod onge mar arita kwe hoho mar okak, ochuno jopiny mondo many Ruoth Nyasaye bang' temo kedo gi midhiero go kendo koso yudo konyruok. In this rain, Jesus, we will see prosperity. Kwamba katika siku zake kaka yo makende mar yudo ng'wono mar Ruoth Nyasaye, jatend piny Dr. William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ogolo chiwo moyiedhi e lo oganda jo Kenya mar kwayo bong'o nyakalaga mondo mi piny Kenya koth moromo e kedo gi midhiero mar oro masani okwako counties 24 mapacho kae. Jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho mare osetemo kedo gi keche pacho kae kuom miyo jopur mbolea kod kodhi e nengo moyweyo, kata kamano onge mar koth nyalo rocho kenge makamago. 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. Kama serikali tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa
katika taifa letu la Kenya. Jotend kanise bende ogwedho chenro mag dongruok mar piny owacho mar Kenya Kwanza kaka yo mar neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza ochopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. E gino ma inyalo wacho ni en rakore kod kweth mobalo kod piny owacho, jodolo owacho ni oganda jo Kenya nyaka bed joma oikore mar yie loch e kinde moramora ma gidhi e piem. We as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems. Ka odwokogi, jatend piny William Ruto onyiso geno mare ni onge ng'at moro amora mabiro rocho chenro mage mag dongruok. Kuna jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama ya Yeriko ilijengwa? Haikujengwa. Si ilijengwa? So wachana na Sanballat na Tobias, wajishughulishe na ile wanashughulisha. Kenya itaenda mbele na mapenzi ya Mungu itatendeka katika taifa letu la Kenya. Ruto bende opako kanisa kuom bedo ng'ala manyime kedo gi midhiero mokwako jo Kenya ka osingo mar wuotho kodgi. Na nimepata hakikisho kwamba kanisa sasa inaelewa mahali pake katika taifa letu la Kenya. Leo nitalala mapema na nitaamuka kesho kuchelewa na nitalala na viatu. Ewi midhiero mar gope ma piny Kenya nigo, jatend piny omedo duondo e wach jo Kenya duto chulo osuru ka owacho ni mano e yo kende mar golo piny Kenya e jok mar gope. Ruoth Nyasaye wacho e kitabu mar Mathayo ni biuru ira un jogo moting'ore mapek mondo amiu yweyo. E kinde ma giwuok e paw tuke ma Nyayo National Stadium, jatend piny Dr. William Ruto kod oganda jo Kenya nigi geno mathoth ni Ruoth Nyasaye osewinjo ywakgi kendo dhi yawo range mag koth mondo kony piny Kenya e kedo kod midhiero mar oro kod ngaji kaachiel gi idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Wawere gi mago motendo gi weche mag alam wadonja ne od bura ma pacho ka od bura mamalo duogo e wang'e kendo chako chenro mage bang' yweyo ma dweche ariyo. Jo od bura ne odhi nyime kod twak ka e kindeno bende komiti mar od bura mochung' ne rango weche mag somo ne oketo tesre duol mandiko jopuonje tich TSC mondo mi oler moko kuom ng'ur ma osebedo e sekta mar somo. Komitino ne okundo jodito mag TSC ka otelnegi kod Nancy Macharia kod penjo ewi lai ma itiyo godo e ndiko jopuonje tich, medo gi lemo kaachiel kod loko jopuonj e kind chenro mamoko. Good morning, my name is Weche Timon. Bang' od bura yawa yange tielo mar ariyo, kamiti mopogore opogore noyudo thuolo mar bet kendo chako chenro margi. Jakom kamiti mar od bura mochung' ne somo Julius Meli oketo jatatije duol mar ndiko jopuonje tich TSC Nancy Macharia e kod penjo ka gidwaro lere wi kambi mar Minet mane omiyo rak mar chwalo kumba mar thieth ne jotich timore kaluwore kod ywak ma jo od burago wacho ni jopuonj kalie e kinde mag dhi e ute mag thieth. So why are you actually charging these teachers extra? Actually, I think that is actually something which is not good in this contract, among many others that we shall see in the main contract. Two, we have this very important issue of hospitals. That one group of hospitals are trying to elbow everybody out so that they remain alone in the scheme. How come when it comes to inpatient, the teachers are considered differently when it comes to payment? And just a teacher like another teacher. One time to the police hospital, and when I was there, I was told that I can only come back after 7 days. The medical allowance was also segregating, and you know this was a conversion from the medical allowance that was being paid. So the lower job group teachers were earning less. The higher job group teachers were earning more. So we have just moved along the same lines. Jaod bura masea Christine Mbaka kod nyawadgi Makibra Mwalimu Rero kanyakla kod Nabina Bwera Malugari e duto thungo commissioners mag TSC kod penjo mag ndiko jopuonje tich magikonyo timo mibadhi. My question is, who does
the assessment of teachers to enable you to know that he qualifies for promotion. Who does that? What is in place for promotion of serving TSC officers from the sub-county, county, up to national? Because I see some lot of stagnation and demotivation. Generally speaking, just give us 2 billion every financial year to promote teachers, and this issue of stagnation will go. Chair, the last time we received money for promotion was in 2011. Jood burago wacho ni TSC okosetimo ratire ke jopuonj to kod loko jopuonj skunde. E kendo kata mana chudo mar balang ni jopuonj matiyo kuonde mangima oridore. Bende osachgi okosemedi kata matin. In my constituency, 28 primary schools do not have substantive head teachers. If you are recruiting for Northeastern, for example, or for Kakamega, the teacher who is recruited under affirmative action should actually not come and to ask us for the localization. That one should be very clear. And 2, the Teacher Service Commission to tell us that this policy will end in this period. For example, if you recruit teachers for Kakamega, the shortage is 6,000. If you are recruiting equal numbers to areas that do not need these teachers, then you're telling us that you are posting them to the other areas. Have you solved the unemployment issue in those other areas where you're posting them? The mapping process of these teachers is ongoing, but as of today, as we were coming, we have identified 10,833 teachers to teach in JSS, those teachers in primary school who have the requisite grades. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ong'yo mago motendre kod weche ma osebedo kadhi nyime duond bura mar Jubilee. Kamoiro ni ywaruok e duond bura mar Jubilee okawo ndamo machielo bang' apis japuodh duond buche siasa e pacho ka Registrar of Political Parties ma otelgi kod Anderito puodho winjruok manyocha ne ochopie gi kuku mar tend Jubilee manyocha obago romo chieng' tich abich mokalo. Oboke mar winjruok nyocha ne opedhi e nyim jandek duond buche kendo oriwo koda kamar thicho oko mane jagoro maduong' mar duond burano Jeremiah Kioni kendo lemo no make kod kanini kega e yor kojolo. David Murathe bende nyocha ne gi yiere mar gwetho oko kendo thuolo mare ikawo kod jaod bura Aden Keinan. Jakeno Kagwe Gishoni bende nyocha ne gi yiere mar thicho oko. Kata doko ni Kioni nyocha wacho ni romo no matich abich nyocha ne okopuodhi. Jandek duond buche siasa to wacho ni en romo manyocha ne oluwore kod chik matayo duond bura mar Jubilee. Jandek duond buche siasa kata kamano kwayo jotelo manyien ma oyiergo mondo chiw ler e wi okenge mag tieko lwenje manie ei duond bura mar Jubilee kendo jogo ma othicho oko nyaka mi thuolo mar chwalo ng'ur margi. Odhi nyime atamalo 48 mag jo Kenya mane otimnegi nonro kod riwruok ma ok mar piny owacho ma ong'ere kaka Twaweza ok mor kod okang' ma piny owacho okawo mar loko lai mar somo ahinya to mano masani dhi nyime mar CBC. Ripot no lero ni moko kuom jo Kenya dwaro ni ketho oko chenro mar CBC kaluwore gi midhiero manyaka gie sani okwake. Judith Omondi noluwo ripot no kendo omiyo ler mar wach. Highlight a few issues about sauti za wananchi. En nonro mane otim dwe mar 11 higa ma okalo mana ndalo matin bang' aput mane oyier kod jatend piny e rango weche somo chako tich ayanga. Lipod ni mane ogol doko ne odiochieng' ma kawuono yango ni atamalo 48 mar ji 3,000 mane otimnegi nonro okomor kod yore ma piny Kenya tiyogo e loko lai mar somo mar piny Kenya. Ka atamalo 17 to koro dwaro mondo mi ruch oko lai manyien mar somo mar CBC. Maybe they have concerns of which we need to dig deeper to get to know why they have such kind of an opinion. And I think it's the right time citizens are fed with the right information, probably through the media, and be able, and the government should package that information in a simpler way such that wananchi can be able to digest that information. Moko kuom ng'ikruok magikoni osemiyo CBC ok dhi maber gin kaka nengo ahinya to kod okor jonyuol, tich mathoth ne jonyuol ahinya to e konyo jopuonjre weche moko mag skul, dang'ni makinde ka kinde, nok mar klese e kinde mamoko. We allowed respondents to provide multiple responses. So the one that came at the top is the cost, which they said
is quite high, and I'm happy that the director has said it's something that they are addressing, and probably in near future the cost will go down. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. So there's a lot of parental involvement, of which parents think that more should be done in school rather than at home. Jatatije duol maloso lai mar somo Professor Charles Ongondo, mabende ne omolie twak makama, okoni gibiro bet mar rango kuonde madegitimie lokruoge, mak mana ni nyaka jonyuol bende jiwre mar siro sirkal, ni mar tingno pek ne piny owacho. If we are not careful, at some point in our Kenyan history, we shall have encultured people to believe that the government should be providing that which the government cannot afford. So there are some things we know as government we need to do. But that source of our income, for example, to employ teachers, is not limitless. Ongondo koni CBC ni yo maber ma ok nyal pim kod 844. Even at grade 7, analyzed properly, we are at a better stage than we were with standard 7. We have broadened the learning space. We have brought some experiences earlier to the learners. Lipodi ni gole kinde mabende koro dong matin ne dweche ariyo, to aput mane oyier kod jatend piny Kenya golo duoko ewi somo, ahinya to kotenore kod lai manyien mar somo mar CBC. Judith Omondi, Ramogi TV. Owuoge mag somo nyakora Ramogi wadonje weche mag thieth. Riwruoge mopogore opogore mag lakteche pacho ka obwogo dhi e ng'anyo poni piny owacho ok oketo e tim dwaro margi. Ka gitwak kod jofwambo e boma ma Nairobi gikone piny owacho mamalo kod mag kaunti ochayo dwarogi mar ndiko lakteche maromo 20,000 e yo ma ongirore kaka osendik lakteche mamoko e pacho ka. Solidarity forever, solidarity forever. The workers we are talking about are earning half of what the other workers who are on permanent and pensionable are earning, yet these people are doing the same work under the same environment, the same working hours, seeing the same patients. Us as the leadership of healthcare workers has come out to indicate the number of increasing cases in mental health issues among healthcare workers. And while we expect these cases to go down, then the government that is supposed to motivate the healthcare workers continues to employ them at very bad terms. And why the employers on those contracts? Because they don't put you on a medical cover, they pay you half salary, you cannot go to school for training, and they don't allow you to join the union in those illegal contracts. So that's like somebody tying your hands and throwing you to swim. They're killing you. That's the truth. Rokamani nyakora Ramogi kum kete Ramogi TV weche manyien mag OIMORE otieno ma kawuono mora ahinya nikech ikete ka kendo yudo weche manyien mowuok e konde duto mag piny Kenya e yo manimba kendo mami bedo gi ng'eyo kuom gik ma osetimore odiechieng' mangima. Gie sani wadwa ni akaw yweyo moro madundo to kapok adhi yweyo no Kalisa Bia Nyong'o wacho ni mor kendo jalendo mang'won Dadi Cool kelono weche manyien e yo makare. Rokamani ahinya Lisa Bia. Wan jonyuol mag junior wan matek idwaro ni wachul jopuonj 2 ma japuonj achiel ichulo siling 12,000, nyathi ka nyathi chulo siling 400 dwe ka dwe. Penjona ni sirikal dhi konyowa nade? Ok inyisa nyingi kata kamano namba ni mar simu to obedo ka. Erokamano ahinya. Waneni maber ahinya wan gi Lavin Adhiambo gi mama ni Arusi. Erokamano ahinya. Jatend piny oting'ore mapek koro dhi kwayo mondo lorne osigo e kanisa mbolea nopogo to koth koro kolal. Wuoro maniluongo ni Levi Okeyo wuode Suba Ngorome. Erokamano ahinya kuom ote mari. Erokamano ahinya kaendi Mosh Dirago Land Cruiser kantiere kamato. Ramogi TV chopono makare kawan kod Ogweno Agak Jakom CBC. Erokamano. Timo mos kuom apisa mag obila mowito ngimagi Garissa. Aya kapok wadhi yweyo bende jok ma bende liewe gwenge kata e kona makon ni Hosni Fredrick Bia Nyong'o bende wacho ni aneno kendo an ang'eyo ni CBC dhi chando jonyuol. Koro jowadwa
wiye penjo kamano. Kang'eni openjo jowadgi mamoko ma bende osiro wach neno. Erokamano, awinji makare uru tsunami kenda mor kaka ikelonwa weche manyien. Wuko nyakwaro bende ma osiep sa director Dominica Kugo wuod Nyalego wacho kamano. Ayudi loud and clear Osama Japancha entiere dala mar Migori nyakwara Ramogi. Yena mondo akaw ywe adundo gi kanyo kadugo poda ngi mathoth medoro na ote mari enimni mago mag tudruok ikidhi mabor. Nyakwara Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 883 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Machiegni kendo Nyakwara Ramogi wadhi nyime bang' wuok e ywe adundo. Jodongo mag Basuba odok ne jaod bura Masuba South Karoli Omondi e romo mane gibedogo kod jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni romo no geto kelo chenro mag dongruok ma ok siasa. Bende giwuok tumo mosuo kod moko kuom josiasa mag ODM masayo jaod bura mane odhi orado gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mar jatend piny Nairobi. Ali Abich nigi ler mar wach. Jodongo mag Basuba koro wuok oko kadok ne jaod bura Masuba South Karoli Omondi kaluwore gi ondamo mane okawo mar rado kod jatend piny William Ruto ka giwacho ni gine mane gimiye teko madhi romo kod jatend piny. Giwacho ni gwenge mag Suba pod ni chien e yore mag dongruok kendo kata mana piny makono bende richo. Maka jaod buchgi no okotiyo machiegni kod jatend piny to pod gibiro medo chandore. Dongruok ok wayudi to nikech ok waluwo sirikal tir. Ne wabedo piny kaka elders kendo kaka jomosetiyo piny anasetiyo higa 15 wang'iyo dongruok wawacho ni Karoli nyaka bed piny mal olu sirikal tin man William Samoei Ruto. Ne giloso e boma matin ma Magunga kama ne gibage ng'anyo mamuol ka gikwedo josiasa mag ODM ma osebedo kaseyo romo mane moko kuom jood bura mag ODM otimo kod jatend piny. Giwe nego Karoli ng'ama wuoyo no bi kuom aka mondo wanyise ni wan mane oro nyathino
koro kar gorwo gi nyathino biogore kodwa ka jaote okigo lero dholuo nowacho kamano koro winjo gimomiyo ne waoro Karoli kanyocha wabedo kode piny wanyise ni kibedo gi sirkal mabor ok idhi miyo wach sudo wadwa ni wasudi nyocha nyise ni achiegni thadong gi jumbe 24 to kika tho kapok aneno lam koro noringo dhi kama ne waore okelie lam wan Karoli Omondi emenyiche wayiero to nwayiere no dhi ogem madongruok kamora mora monyalo yude ne okwa specify ni in dhi ka nwawacho no dhi kamora mora to nwafwenyo ni ka in gi sirikal to dongruok biro mapiyo omiyo nwabedo piny kaka josuba South te ni mondo Karoli wuog ka idhi nwair Samoei Ruto mondo ikelnwa dongruok kawacho ni kata Magunga ka inyalo winjo ni en nying mang'ongo onge mitoka madonje. Rowere mawuok e kar chung bura ma Suba South bende ywago chal maricho mag apeyni makono ka giwacho ni romo mane jaod buchgi obedogo gi jatend piny biro kelo ne dongruok e alworano. In the entire Kenya, it is only Suba constituency maonge even an inch of a tarmac road nikech lack of political goodwill. Waoro Honorable Mondi Karoli mondo engage gi Dr. William Ruto mondo kelnwa development mora manyalore. Kaluwore gi koma malo ne wagombo ni kumora mora ma Karoli nyalo donje monyalo yudi ngufu mubiro ge Suba South ka wan wamiye support. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur ma Siaya koro nigi geno mar puro puothegi e wang' sa to ka tend kaunti no medo tingni maromo 7 mamoko ne jiwo chenro mag pur ma koro juolo kwan mag tingni nyaka 17 ma koro nyalo puro eka 1,125 e kinde mag pur. Ka oloso e log tich ma Siaya Kaunti, Gavana James Orengo lero ni ma en achiel kuom okenge mag nyayo pur kendo bero keyo e kaunti ma Siaya. Tingni 7 mane oyangi kawuono mwonyo omenda manyalo romo $31,000,000. Orengo medo singo ni gibiro chopo lek mar tero tingni e gwenge mag kaunti ma Siaya. Gi sani yot mondo wabiro bedo no sub county ka sub county constituency moro ka moro nyalo bedo tingni 2 to mano pod ok oromo omiyo wagombo ni wachak wayud kendo tingni moko 30 kaka gavana wacho mondo waket pur malach to kwaseketo pur mobedo malach kwa puro dwa mang'eny ahinya to biro tamo kama watere kora kwa gavana nwa ketane factory ma nyalo loso dumani kendo walos mogo ma nyalo package kiwan to wauso. We think that it is right for us to encourage our people to take agriculture seriously because it will enable the county to transition from a subsistence economy to a modern economy, using agriculture as a pathway towards this modernization. With the entire expanse of the land in Siaya, if we do farming the usual manual way, whether it is labor intensive, then Siaya will not transform. We are in the process of trying to acquire another 20 tractors through the same suppliers in time for this plowing season. Wang'eyo motende gi weche magore gwenge makaluo. Midhiero mar piyo kwa kothoth gwenge manie kar chung'od bura makarachuonyo kendo yew ni gaore ma jopiny osebedo kayude pi koro sani oduono kaluwore gi oro ma sani okwako gwenge mapacho ka. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach chiwo ler, jopiny gwenge mag Kanjira kod Kanyaluo wuotho kilomita maboyo ka gilawo pi ma ginyalo konyore godo e mier. E kinde ni maoro medo dhi nyime thoth gwenge mapacho ka, midhiero mar pi bende medo kwako gwenge makarachuonyo kendo jopiny sani ni kod chandruok mar yudo pi maler ma ginyalo tiyogo e miechgi kod mag jambgi. E gwenge mag Kanjira kod Kanyaluo, yewni gi aoche mana jopiny okete geno margi oduono kendo sani jopiny wuotho kuonde maboyo ka gilawo pi ma ginyalo tiyogo e miechgi. Inga ka chuonyo ka osichandwa ni kichwang pi mamodho. Walawo pi mana kada ng'iyud pi ka onge to be onge gimi imodho. Ilewo kanyo imodho mana chuodho moro makane. Koro moro e ji diewore pi rach. Ojomo setigi. Kech mo yami dhi manyo pi onge. Kuitung mathin mok nyal konyi. Kibiro ko to be imodho dichiel to serumo. Kinyi ng'iepo. Ng'iepo olowa.
ka pige masani odong' e gwengego. Jopiny daso mana ka wuok e yewni mapok oduono kendo gin kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pige mochido nyalo muoche kor gwenge makono sa asaya. Piwani olil, nyithindwa modhe to nyithindwa bende yudo tuoche mopogore opogore. Koro wakwa mana sirikal ni mondo konywa kuma nyalo yudo pi maler to wayud mondo wakonyre godo kata wakony godo nyithindewa. Kwachiewo gokinyi to wawuotho kilomita chiegni 12 kwadhi omo pi. Jodak makono ni kod luoro ni poni oro medo dhi nyime to kata mana yewni matin ma odong' masani koro gidaso e pige nyalo biro duono makelnegi chandruok. Yaono en kama serve families mang'eny kabisa kor gweng' ka. To konya wacho ni pigno ler. Pigno lil kabisa nikech wang'eyo ni yawo en kama ochoke pi moa kuonde opogore gimoro amora marach mantie bungu pigno ting'o kamol kabiro godo kaa. Ok en yawo achiel, sane achiel ni modong' to gin yepni chiegni 3 mosetuo te. Moko nitie gi malo kocha en manyocha kwongo tuo kato mar ariyo chako tuo. Koro ma endie mabe odong' ma bende nyalo tuo very soon koponi chiegni omedo rieny kaka orienyni. Ka gin kod geno ne jotelo makono kod tend piny owacho mar kaunti ma Homa Bay biro winjo ywak margi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Koro kaka nanyisi motelo ni odiechieng' ma kawuono en odiechieng' ma yawa nonyisa hera e kido mopogore opogore. Tarik 14 dwe mar 2 higa ka higa en odiechieng' ma thoth oganda e piny mangima biro kanyakla mar dhialo hera ma gin go ne jogo ma otenogi. Odiechieng' ma otisi ni Valentines. Ndalogi jomoko kawe kaka odiechieng' makende mar nyiso hera ne wede, osiepe kaachiel kod jogo mani machiegni kodgi. Kawuono ni nyasi ma kamano ne otim to nochalo nade? Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Jo ohand maua odich. Jonyiepo bende wilore e wi wadgi ka gimanyo maua. Johalago wacho ni igani ohand maua ocho chieng' ka gipimo kod higa mokalo. Kawuono uso ber, nwachako chakre nyoro. Flower ne dhi maber kendo waneno ka uso pogore gi last year. Noka ne kodhiga kama kawuono aneno ka wan gi stock ya kutosa. Jopiny mane ochopo nyiewo maua lero kaka odiochieng'ni chalo kodgi. Nasetiwo mara ne madamba e ot gi nyithindo duto te gi kegi gimoro amora. I've been wished so many wishes this morning. My husband wished me happy Valentine's. Koro I'm so happy. Amor nikech odiochieng' ma kawuono yudo ka an mangima with my friends here. Number wish osiepega te kaachiel gi ji te jok mwatiyo godo. I wish all my kids happy Valentine and to my friends, my relatives, everybody. To pachgi chalo nade e wi tarik ma kawuono motis ni Valentine's Day. Valentine paronwa gik mang'eny nikech okelo hera, paronwa weche hera. Ok ne johera kende to nyaka ne nyithindo. Ok ochuno ni nyaka eri gi ng'ama dichuo, inyalo eri gi mama u nyathini. En odiochieng' ma ng'ato ka ng'ato wish ng'ato happy Valentine. Wan joma odich mamanyo mogo ma wish mag Valentine mago wawene jok moko osetich mati. Giyango chenro mopogore opogore kaka gidhialo odiochieng' ma kawuono. I'm looking forward to the osiepega, mostly joma nitie osiptal. Mondo at least I wish them nikech they are bedridden, they need love. Today I celebrate my girl who is Valerie Asha. She's at Rangala. I'm so happy and I cannot forget Valentine because of her. Okwane ka en gimoro ma ya maana sana but omoro waneno kaka wuono chemusha town. Waneno ka chuo chapni kon gi koni gi mine omiyo koro ji chapni wageno ni kata mna clubs wa kawuono dhi yude gimoro. Gijiwo oganda duto mondo wuog oko onyis hera. Awacho ni ng'ata manoko kanyo wi kik wil gi ng'ano miero mondo mi kawuono ing'ise ni in kode kamoro achiel hera. Komachielo to paro mopogore opogore bende medo wuok kaluwore gi weche mosebedo ka fuong'ore e mbui e wi romo motis ni Men's Conference ma en romo mar joma chuo mobalo kod weche Valentine. Sani kaka piny en sani maisha ni malo, sani bende nyithindo dhi sikul, koro piny tek gi ji kamoro amora. Koro joma chuo dich manyo kone gi kocha maka giduogo gibedo ni gisugo leka gwach mar Valentine. Dipo kata gimang ne doge chame ot wang ne kosi kata nyathi seche moko wang ne kos gima kinyo dhi go skul. Aonge kata mnasa manyiewo mafua piny tek ma joma pod joma timo weche hera
Will and good gitem lakini we gitema tema jiwe no so temo mang'eny. Valentine's Day mahigani ochalo kodi nade? Bende iyudo maua kata mich mar hera? To in bende ichiwo mora mora? Kata obedo ni odiochieng' dhialo hera mahigani ochopo ka oganda kalo e matek kotenore kod nengo ngima ma oidho pacho ka, jopiny oramo ni kata tek nade to nyaka gitem gichiw mich mar hera. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ramogi sama piny ngima ne hinguri chieng' mar joma oherore. Joma chwo e kaunti ma Kajiado bende ne okawo thuolo mar romo mondo mi gilalre wi weche ma otenore kod dongruok margi kod arita mar nyithindo manyiri. Kaka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero, ne giporo wach e wi yore mag medo chwalo lwenj kedo gi timbe mag tero nyithindo manyiri nyange. Men's Conference en nying ma ka iwinjo tinyalo paro ni en romo mar joma chwo ma ok siro odiochieng' joma oherore kata Valentine's Day. Tarik 14 dwe mar 2 higa ka higa en odiochieng' jogo moherore e piny mangima. E gweng' mar Loitoktok e kaunti ma Kajiado, joma chwo ne ok odong' chien. Ne gichano wuoth achiel kachiel ka gidhi e romo mag galamoro mar joma chwo midendo ni Men's Conference. Pogruok mar romo manotim e kaunti ma Kajiado kod rombe mamoko manobagi kuonde mopogore opogore en ni joma chwogo ne geto puonjore giwegi yore ma ginyalo rito godo nyithindo manyiri kuom nyange kod keny machon. Kama viongozi wa familia tumekataa kila aina ya ukeketaji ya wasichana na kina mama katika jamii zetu. Lengo letu moja ni kupasa sauti ili tupate future muhimu ya watoto wetu na future ya watu wote kwa ujumla na tuweze kusonga mbele. Lakini sasa tukiacha jambo hili, imepatia fursa wasichana wetu kuendelea kusoma hata kufikia kiwango ya watu wengine kufika vyuo vikuu ambaye baadaye taifa hili litakuja kufurahia na hasa jamii ya Wamasai. Joma chwogo bende ne omedo wacho ni osebed ka iweyo gi chiene twak motenore gi keny machon ka pek omimana joma mine kendgi. Odiochieng' ma kawuono mar joma oherore mar Valentine's Day ne gikawo thuolo mar nono kendo twak e yore ma ginyalo tieko godo midhiero no. Kwa raundi hii tumeamua wacha sasa tuhusishe wazee na vijana. Manake mzee akisema pale kwa boma hajakubali mambo ya ukeketaji kwa boma yake, mama hatafanya kitendo. Na kama shirika la Hope Beyond Foundation tukishirikiana na Equality Now tunasema kwamba mwaka huu tunataka kuengage with men and boys kuhakikisha kwamba tunapiga vita mila ambazo zimepitwa na wakati. Bende ne giyudo thuolo mar lalruok e midhiero mopogore opogore magikalo e kinde mathoth to siko ka giling'e. Midhiero ma oting'o lwenye kindgi kod joutegi ne gikwayo mondo mi joma chwo wuog oko kendo gol duondgi. Tulikuja kugundua kwamba wasee wanapigwa kule nyumbani na wasee wa report, lakini tulijaribu nyumba 10 kwa kuingia sana ndani yao, alafu tukaonelea kwamba wasee wanateswa na kuna report. Ukiwa unapitia hali ambayo unaona ya kwamba unagandamizwa, zungumza na wanaume wengine, pia unaweza ripoti katika polisi na kuna sheria ambayo inatulinda sisi kama wanaume. Romono ne okelo kanyakla joma chwo moyo 100 e kindgi, ojende kod jodongo. Ji ne ochiemo kendo metho. Ne gimedo kedo mager kod tiyo gi yedhe mamero ji e kind ojende. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Riwruoge mag mine e kaunti ma Mombasa ne obago nyasi moyiedhi mar nyiso kido kod timbe mag dhoudi magi kaka yo achiel mar nyiso hera e kindgi giwegi. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko lero, nyasi makama bende ne geto tieko pogruok kod akwede ma kinde moko bedoga e kind joma mine. Ne en mor miel kod chiemo e hall matanono ka Mombasa, kuma mine mawuok e dhoudi mopogore ka dhood nam chumbi ne jobage nyasi mar nyiso kitgi kod timbegi. Kaka joma mine kawuono, wabiro kanyakla mar nyiso kit timbewa ma wan godo e dhoudiwa. Wan kaka jokananam, wan gi timbe mag yore mag chiemo, yore mag rwakruok. Koro mae be en yo achiel mar nyiso hera e kindwa kaka oganda mar Jo-Kenya. Mae e gima dhi kelowa kanyakla, kaka Kisungu wacho ni our diversity is our unity. Watimo kama mondo watem medo hera, nyiso hera
e Uganda duto te. Kendo seche gima piny te kabisa, watemo mondo wami ng'ato nyiso sura mar mor, nikech sura mar mor no medo gik mang'eny. E nyasino mane otimore e odiechieng' ma bende piny ngima yango odiechieng' johera, mine ne onyiso kit chiemo mag nyaluo, wende, miel kod rwakruok e kind gik mamoko. Kabila mopogore opogore mine ma Mombasa ka oloso chiemo, tuke, wende mag kabila mopogore opogore modak Mombasa mondo wanyis hera karachiel. Tok kae ka wasenyiso kitwa gi timbewa mopogore, wan gi program mar golo remo. Koro tok mae to wadhi golo remo mondo wakony jowa ma in one way or the other okoso remo. Koro yes, the day is packed. We share love. Gikoni bang' mine ka ong'ala mokwongo korka weche mag siasa to chutho e yiero mokalo, okang' makama bende ne geto jiwo joma mine donjore e chenro mopogore makelo dongruok e kind oganda. Tumewaleta pamoja kuwakumbusha kuwa wao ni kiungo muhimu katika jamii na kupitia wao usalama pia Mombasa unaweza kurudi vizuri. Jahero nani Nairobi, onge machiegni. Valentine wangu yupo na sasa hivi yuko kazini, anaendelea na kazi zake kama kawaida. Na ile mida yenyewe ikifika tutaweza kuambatana na Valentine wangu hata hayupo nchini. Alisafiri wiki iliyopita, yeye huwa hakai Kenya. So siku ya leo sisemi niko free, sitaki kuletewa maua baada ya hapa. E odiechieng' ma kawuono ni ma piny ngima yango odiechieng' johera, riwruoge mag mine mopogore Mombasa kawuono bago nyasi mar nyiso kido to timbe dhoudi mopogore kaka yo achiel mar kelo oganda duto kanyakla. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jigolo paro mopogore opogore nyakora Ramogi kotende kod nyasi mar Valentines ma otimore kawuono tarik 14 dwe mar ariyo, kama ng'ato wacho ni joma dhi e Valentine mago joma onge tich magiti. Okay, happy Valentine's Day Bati Amora Inyakodi, mano iluongo ni Beti mawuok Masare. Rokamanya Beti kumoro na Valentines udhiambo makawuono. Ma Fidel Sire kaya Magari akwayo jokara chuonyo mondo obed mos. Wacho ni Ruto selamo koth dhi mana chwe kik gipar ni koro oro biro medo dhi nyime. Erokamano ahinya. Kazo kae ndi benaneno ka Engineer Rolex nitiere gwenge mag Rongo kochande. Owacho ni entiro papo neno Ramogi TV yo makare, wacho ni weche manyien donjo kendo leo. Erokamano Nyabon ja pesa mar Migori bende oketo wang'e Ramogi TV e weche wa manyien mago OIMORE odhiambo makawuono nyakora Ramogi. Nyisa ni mondo wakaw yweyo ne mapiyo piyo nikech weche mamoko pod wan godo e weche wa manyien mago OIMORE ka waduogo pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands.
Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Wadhi nyime koro donjo weche mag ohala kama riwruok mag jouso kong'o abako kwedo paro mar telo mochung'ne choko osuru pacho ka KRA mar medo nengo kong'o mopuodhi ka gilero ni sani ngima oseidho. Jakom mar riwruogno Eric Gidhua olero ni osuru mag math mag divai gi spirits igeto medi gi atamalo 79 ka mar bia kod sida imedo kod atamalo 100, gino mabende koro gikwedo. Gikwayo piny owacho mondo owit oko paro mar medo osuru ne kong'o mopuodhi ka gilero ni wachno nyayo uso mag kuong' mabandia e pacho ka. By Kenya Revenue Authority, who invited the public to submit their views on the new rates. From the onset, we wish to categorically state that we are opposed to any move by the government to review this rate upwards. Firstly, the proposal is ill-timed given the current economic conditions in the country. Secondly, it is our considered view that the proposal goes against the original intention of the excise duty stamp, which was to be used as a means of improving revenue collection through addressing the challenges of illicit trade and increasing the traceability of products. I think we are seeing what His Excellency the President has said about not increasing taxes. We also saw that being reiterated yesterday by the Cabinet Secretary in charge of National Treasury. And our concern is, whereas that's what the leadership of the country is saying, that's not what we are seeing from the regulators. So, like what we talked about, the cost of excise duty stamps is definitely going to increase the cost of business for us. And as we have seen with the distortions that are being created in the market, it's fueling illicit trade. I think most of the areas are covered by colleagues, and the result is the higher the taxes, higher the cost of production, higher the price for the consumer. Obila marito apaya i Kisumu dhi nyime kod apedha mar weg nyamburko madhi ataro kod chike mag apaya ahinya to nyamburko ma ok opuodhi. Moyo nyamburko 10 koro oseywa kendo kane tisendo obila makondele bang' yudogi kod ketho mopogore opogore. Tendo obila mag apaya wacho ni moko kuom geche mono nyaka okumba mabandia, gino maketo ngima jowuoth kamaracha ahinya to e kinde ma nyamburko oyudo masira. En apedha ma itimo kanyakla kod duol mar NTSA, kendo nyamburko ma ondhi igeng'onegi nyaka chieng' ne gilok gigo duto maricho e nyamburkogo. We are continuing with checking on vehicles which have no inspection, vehicles without valid road license, vehicles which have no speed governors, others with worn-out tires and maintained parts. So we want to ensure that our roads are safe, and by this we will at least make sure that we reach the standards we wish to achieve. Today we have netted about 10 cars which have various contradictions of the traffic law. We have actually confirmed that some vehicles have forged insurance policies, and this is a risk to the passengers because when the vehicle is not covered, if anything happens, there is nowhere to seek redress. So we are checking out on all these things, and we will ensure that we have safe roads as much as we want.
Telo ma ochung'ne weche mag chenro mag kungo ne ikruok mag retire kata Retirement Benefits Authority osedayanga chenro mar tiego jotich ber mar kano moma mabiro konyogi bang' ka gisedhi retire. Ma en bang' yangore ni kwan mathoth mag jogo matiyo pok ochako chenro mag keno gino ma gikoni osebedo karocho ngima oganda mathoth bang' ka gisedhi retire. Chenro no ne obagi alap ma Makadara Grounds Mombasa kama apisas mag RBA kotelnegi kod Leonard Apio okoni gijiwo nyaka jogo manie sekta mag jua kali kaachiel kod jogo manitiere kod tijegi giwegi mondo ochak keno bang' ka gisedhi chak keno ne ikruok ne dhi e retire. Giwacho ni jomondiki gin ji milion 18 to king'iyo atamalo 25 kende miwacho ni keno mar retirement. Atamalo 25 thothgi gin jok mondike kembe, to jok mochung' kendgi thothgi ok ken mar retirement. To en mana nikech ok ging'eyo emomiyo wabiro puonjogi. En ni kikeno mar retirement kendo wan gi gik miluongo ni individual pension plans. Koro ma en ng'ata ng'ata kata kondiki kata ondiki tinyalo tero pesa ni kanyo tikano. To kochopo higni mineno ka koro iol gi tich nikech ing'ene joma tiyo jua kali samoro giwacho ni gin ok gibiro retire. But nitie higni machopo makoro kata tiendi ok inyal chwalo maber. Idwa ni bed kamoro to mondo icham pesa ni moro maniseloso. Wacho ni kiseloso pesa to in maber koro inyalo chamo pesa ni noero. Oganda jop Samburu ma odonjo kata mane timo pith mar jamni to koro sani odonjo e pur mar mor kich kata pith mar kich okwayo jopith wetegi mondo odonji e pith mar kich mondo otiek ywaruok ma kinde ka kinde ma osebedo e kind jopith mag jamni. Giwacho ni nyaka ne gidonj e pith mar kich ka giwuok e pith mar jamni gidak gi kwe kendo ngimagi sani ni kare. Jaelieta nigi ler mar wachno. Odhiambo kar saa achiel kamae japidh kich John Lelesit orwakore koikore mar dhi thedho mor kich. E rwakruok mare nyako ne ni onge kama odong' ma kich nyalo donjogo kendo monje. Oting'o e bathe oko mar liech kod mach modhi tiyogo e thedho mor kich. Hii moshi ya ndovu inasaidia wakati unaweka ndani ya hii smoker inaanza kutoa moshi. Na hiyo moshi sasa ndio tunapulizia nyuki. Ndio sasa nyuki ikose communication ndio unaanza kufuna. Lelesit mane en japith e kinde machien wacho ni ne gilalo jamni e monj manobedo e gwengi gima nowegi ma onge yuto mora mora. Kata kamano gisani weche olokore negi. Tugeukie biashara ya asali. Kwa sababu ukiwa na ng'ombe 200 unakosa hata mahali ya kulisha. Lakini ukiwa na msinga 200 hawezi kupatia dawa, hawezi kugharamia mambo mengine kwa sababu ukipata kilo hata kama 100 umepata pesa mingi. Na hiyo utasomesha watoto yako. Watoto wangu naendelea sasa kusoma. Na sisi tunaendelea kufuka nyuki sasa kwa maana tunaambia watu yote asidi kufuka nyuki. Kila mtu ajitahidi kuweka asali nyumbani. Kwa maana ng'ombe anaweza kwenda na kukata masiwa, lakini nyuki hawezi kata masiwa yake. Nyuki iko masiwa kila wakati ukame na wakati ya jalali. Kwa saa hii group ambaye atamie yuko hapa wanafaidika sana. Wamechange livelihood yao. Na hii imesaidia kuwalipa watoto karo na tukiuza members wanapata pesa. Kata kamano kwayo magengo en mondo olosnegi kambi mar loso mor kich magisetedho mondo okonygi chope chirni mopogore opogore. Sasa shida yetu ni industry ambaye kama tutapata industry mzuri sasa hapa Samburu ambaye itakuwa na machines ambaye tutarefine naye na kuweka caps ndio tuweze kumeet the standard ya kuuza nje na kuuza pia kwa supermarkets. Sasa tu bado tunauza locally. Gie kinde ni malweny e kind jopith medore gwenge mamoko pachoka. Piny owacho keto chenro mekgi mag kaso arita kwe. Ka jopith machalo Lelesit to ka ondamo machielo mar tieko monj makamago mano mar manyo yo machielo mar loso yutogi. Jaelieta, Ramogi TV. Ramogi thuolo machielo makoro ni ochope e okang' mar yudo weche mag tuke bang' ka wasekelo ni weche mopogore opogore moting'o nyaka mago mag ohala. Gie sani no ka James Opondo mawuodo yo makatwenga osedonjo kaendi kendo James Opondo. Happy Valentines. Happy Valentines. Jomoko wacho ni Valentines go gin ang'o gini mano chalo sigana mag Abunwasi mani wuondo go ji chon. Ni penjo ni MJ mano meja okwiri ma udalego ka ugagi. Penjo ni Valentines en udanga e thurwa ka.
Valentines kaka ne owuoyo gi Ken Muga ma jachung weche Ramogi TV. To wacho ni Valentine en gima onego bed ni thicho oko. Omiyo joma yowuoyi presa. Koro ibedo gi presa mang'eny. Kidok e ot to kiting'o gimoro to chunyi go kibi. Anto na man dagi nya ing'e guk maliet. Ing'e guk maliet. Ang'e guk maliet. Ge kota chola mo mang'ich. Adiera go adonji ge ot. Mano me kota chola koso kota chola bana. Jesu bono. Yeah. Kawuono ni ang'o manie pau tuke nikech Valentines kama nya winjo kinyi wacho ni jokogalo no yawo pap ne nyithindo manyidendi mondo thurre athura bure. Mana kaka iwacho no George Bati Kogalo kata Gor Mahia club mar Gor Mahia sani omako thuolo mokwongo e chung mar league maduong' mar adhula e pacho kae ka odiochieng' ma kawuono ne girodho nyamina nega club mar Wazito magi nyakora mo ajuang duto ibro yudo James Opondo. Okoro jogoro wewe ne joma nyiro donja pile nono. Nikech chal ni nyiri mano biro gi loje da. Jotugo bro chamulo. Machiegni nyakora mojonge weche mag tuke midhiambo makawuono nyinga en James Opondo. Gonde adek kowuok kuom jatugo Benson Omalo chwalo klab mar Gor Mahia nyaka thuolo mokwongo e chung mar klepe e liga maduong' mar KPL Kogalo norodho klab mar Wazito gonde 4-0 e alap ma Kasarani. Omala ne gonde gol mokwongo mane oloyo dakika mar 8 bang' yudo opira kowuok kuom jatugo Boniface Omondi. Omala nomedo gol mar 2 e dakika mar 38 bang' jabak mag Wazito yulo e dho gol. Mana kodong' dakika 2 to jotugo dhi e yueyo. Omala manyaka sani en jaloyo mane gonde mang'eny e liga nomedo gol mar 3 bang' jotugo wuok e yueyo. Klab mar Kogalo nowilo jotugo mathoth kendo miyo jotugo ma sulwe thuolo mar yueyo. Jono Chieng' ma bende nowuok e bench noyudo